to kamoro kata muya manyalo yweyo nyalo tama. Nyawacho ni ng'ama chielo nyalo kawe nikech asebedo jakom mar ODM higni 9. Samoro bende lokruok bende ber. Ng'ato bende nyalo bedo kanyo, an bende abedie member kata jakanyo no mar ODM maonge gi lemo. Nikech ok en gima ber ni nwang'o ni nyaka MCAs momiyo tiko gi chama dhi to luongo press conference to yanyi. Tinwang'o ni MCAs go moko ni e mbui yanyi. Gimi yanyi ni ok neni e rallies. To jok mane okawo face mar ODM modhi ge rallies ban jakom gigola. To be ok dhi. Kuma gilali be wakia. Kuro sama kuro gidwa kawo lawama te giketona. Kuro nawacho ni ma to kuro udwa nyora. Omiyo kuom mano kuneno ni bedo chairman en gima lich ahinya, kuneno ni Mbadi ok nyale.